Kete mana kai Ramogi TV wadhi nyake county ma Homa Bay kama maromo Mond liete 2,500 maya gweng madolo Oyugis e county ma Homa Bay nochokore hingo nyasi mar Krismas kendo konyo jogo maonge kod nyalo e gwengno kakoro gichiwo ne mich opogore. Jakom mar oriwore Mond liete no Rispa Dhiambo wacho ni kato bedo ne gin Mond liete kamano pod ginyalo kelo mor e chuny jogo maonge nyalo kod jogo mong'ol ahinya te kinde mag nyasi mag Krismas. Nyasi no bende no yore gi riwruok moro ma ok mar piny owacho motisi ni God will provide mano chiwo thieth manono ne jogo ma hikgi oniang' kod nyithindo. Wan kaka Mond liete wakale tembe maricho, tembe mang'eny. Jomoko chai kaka in chiliel, onge kaka inyalo konyore gi nyithindo kaka chiliel, lakini agone Nyasaye erokamano kawuono wayudo kaka wang' wakal kiny gi nyithindo, agone ni utone erokamano. We had a come together for the widows and the less privileged in the community. We were giving them some food to celebrate with them the Christmas day. So it is a pre-thing. So we combined both the celebration and also we are giving the treatment. At the part of the treatment, we were able to treat some very common conditions like malaria, chest infection, the ulcers. Some kids also came with their grandparents. They had the common diseases like the diarrhea diseases. So we were able to treat quite a number of them, around 500 people we've seen today. We found we have a big number who was not registered under NHIF. We're just looking for support, looking for money to make sure that we register a big number so that they can get help whenever they go for the health care or for their health services. Number 3, I just want to extend my love to people in that if you are at home and you see there's a neighbor who is suffering, please extend your hands and make sure you share a table